be engage public advocacy. Koro wangiso jopiny be ni right ni en kama. But right ni kiki iket right ni of affect right mar ng'ato. Mana chiel. Mar ariyo, public order management en gima wasa propose kata ne police. Mondo gi kaka ginyalo deal gi jopiny in terms of maonge yuak moro mowuok kantiere ng'anjo. Koro ntiere gik masa propose ne police be ma deal gi public order management ma we are very sure kata king'iyo IPOA sanie kata ng'iyo police ineno ka ntiere pogruok. Ok inyal compare police kaka ntiere chon gi kaka police ntiere sani. Kata king'iyo seche moko, imagine police seche moko yudo ka police ogo kendo wiye chwe remo to ting'o bunde. Police ni kada en police marach do timo ang'o gi bunde ni? Mano nyiso ni police ni ong'eyo gimonego bed notimo. To seche moko jopiny be seche moko dhi ahinya nikech kisago police to en gi bunde. Ntiere gik moko ariyo. Achiel, bunde police inyalo kawe gi jamaundu moro to dhi timogo masira moro kumoro kendo. Koro gimwasang'iyo ahinya ni achiel wadil gi be jo miluongo ni ngao. Mondo ngao seche ma gin gi meeting gi jopiny, gimbe ginyis jopiny kaka ng'anyo itimo ma ok oketho gir ng'ato nikech ok ji te ng'anyo. To ng'anyo ni ok onego bed ni koro dhi ketho dukana. Nikech an seche moko kadwa ng'anyo to in seche moko idwa ng'anyo to ng'ato ka ng'ato nigi right nikech wan te wan jo Kenya. Koro gimwatemo timo ni watemo timo a lot of advocacy to kendo kata school kuma police ntiere watemo be paro negi kaka gimonego bed ni gitimo. To kata standing operation procedure gi be is very clear. Ging'eyo kako nego bed wadil gi this situation. Koro gin gima ging'eyo nikech gin jomo somo. Police ok jomo fuwo. Police gin jomo somo. Okay. Yeah. Commissioner, wach mogik miwewago. Wach midwa ni jopiny owinji, wach mogik kaka rwatiego. Aparo ni gima nyalo ng'iso jopiny ni IPOA oyaw dorangaji oyaw. Seche ma jopiny nigi kwayo kata nigi chandruok moro amora onego bed ni gibiro gi report cases gi. Kik jopiny luor ni ka report case tang'a bro timore. Nikech wasa keto wan gi a lot of arrangement gi even witness protection. Wasa yudo joma miyowa cases to cases gi ka wayudo ni en ng'ama vulnerable to wateri witness protection. Koro ok obed exposed ahinya. Okay. But gima kwa jopiny ni gi report cases gi giluor ka ntiere case moro amora ma police otimo. To kendo ka police otimo gima ber be gi report. Erokamano. Mano Commissioner Kenwilliams Nyakomitah en Commissioner mar IPOA mano duol mang'iyo kaka police tiyo sejichanyiswa chenro magin godo gi magisetimo kuonde te. Wadwoko nwero kamano kuom keto Ramogi TV kaendi mane kama olore chenro mar duol. Bang'e saa adek to George Bati Daddy Cool bro biro ka anto kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding opanga jonyakach dendo nombija